Mololo TV, ageno ni riyo maber, odhiambo ma kawuono niendi, ma en ngeso odiochieng' kendo morade studio ka, mondo wago mbaka kotenore koda chenro niendi mar ngima mwandu. Odiochieng' ma kawuono gima wagoe mbaka gin tuoche goeko ma ok gamre, mineno gi dho ombogo ni non-communicable diseases. Wan gi laktar studio kaendi, wadhi go mbaka kotenore gi tuoche gieki ma samoro nyalo kelo parruok, kata inyalo wacho ni makoro an gi partner na kata an gi jaoda kata wuon paro niendi samoro tuo ni komake to an bende dhi yuda. Aneno mi aleri ni wantiere gi tuoche go mok gamre ma kata bed mane udak kaka familia to pod ok inyal yudogi. Luonga ni Ruth Ochungo, ata yichiro niendi mar ngima mwandu. Akaw thuolo makende mondo mi ami laktar bende okonwa ni to nyinge gi gima oloso odiochieng' ma kawuono. Machiegni studio. Erokamano Ruth. Nyinga Moses Olungu Komo. Moses Olungu Komo tiyo gi migawo mar rito ngima. To awachonga na Jasuba Rusinga Island Kamayo village. Yes. Koro Ruth kwadhi tuo misewacho maler no. Nitie tuoche moko ma en kibedo kode tenene mari. Onge kaka unyalo wuok kuomi kodhi ng'achielo. Ma mano mana mari kanyo. Koro ging'eny. To pachada paro ni wadhi wuoyo ka pachwa ni tuo mar adundo, tuo mar nyarogno, tuo mar sukari kod tuo mar kansa. To githoth, tuo mar asthma, tuo mar mental health, tuoche mok nyal gambore kaya kuom ng'ato kadhi ng'achielo, ng'ama oyudo mare no, kami not nigi mare. Kata ka in biduogo yudo mari in wuon pargi, to kimare chemo biro ni. Imbe yudo mana mari kamano. Kamano Ruth. Awinjo mana ka ikwano gi akwana mana matin. Akwano matin. Ging'eny. Tuoche ma gamore, samo puonjogi, wacho nyaka ajali be mana tuo. Tuoche gi ging'eny, githoth, mental illness, ng'ato nigi wich marach, epilepsy, obesity, mago tuoche ma bira ma ng'ato kokelo. Ng'ato be oyudo tuo kaka samoro komadho ndawa. To tuo dhi okelo ne cancer of the lungs. Cancer neno kata ka ng'ama odak go machielo boyudo mare. Tok mare chemo dhi. Koro bet githoth sana. Kendo gikelo sida ne economy mar country kata mar dala. Koro wayudo ni tuoche gi kong'igi maber gi WHO to giyudo ni tuo makelo pek ahinya gin mwalo wuoyo kuom gi. Mago tuoche mok gamre. To gikelo sida maduong' moloyo tuoche magamore. Kamano. Nitie tuoche moko mok gamre kaka mwagoe mbaka gieki. Debed ni ranyisi maggi chalre koso nitie pogruok. Ruth, gima nyalo wacho ranyisi gi opogore, to gima nyalo wacho ni tuoche gi gamore. Ng'ato ka nigi tuo sukari, iyudo ni ng'ani ka Nyasaye omiye ngima, nyaka chiemo winje ni tuo adundo be odonjo ka. Ka Nyasaye chako mede ngima, odak higni 10 years bang' kano fwenyo tuo mokwongo, iyudo ni tuo machielo be, tuo kata mar nyarogno be odonjo. Koro tuoche gi iyudo ni ogamore ma tuo adundo thoro kelo tuo sukari. Kosekelo tuo sukari to kelo tuo nyarogno. Koro gichalo twin sisters. Koro gimakore ma ka ng'ato oyudo ni oyude gi tuo sukari, koko control tuo sukari cha, to dhi kelo sida ne, odhi kelo ne nyarogno. Ko oyude gi tuo adundo, koko control adundo no, to dhi kelo tuo nyarogno, to dhi kelo tuo sukari. Ko oyudo ni ng'ato thoth ji ma oyude gi tuo mar adundo, Nyasaye komiye ngima ma 10 years nyaka nofweny ma iyudo ni tuo machielo biro, to magi yudo ni kata cancer be biro a part of this. Kamano Ruth. Tuoche gi biro yo machalo nade? Ero kamano Ruth, tuoche gi nitie yore adek magi biro go. Wakawo ni achiel tuo ni nyalo ya anyuola. Maya kuom remo mar anyuola cha en bet tije tek matin. Geng'e bet tek matin. To tuo gi nyalo ya lifestyle. Mama nigi moro wacho kaka thuolo yudore ni mar lifestyle ni en wan gi uweso mar geng'e. Kae to mogik environment ma ng'ato bede nyalo kelo sida. Alwora ma odake. Alwora ma ng'ato odake. Kaka kumutiye ni samoro inyalo kelo ni tuo machielo mok gamre. Koro kamano, koro ka chako gi lifestyle ka, iyudo ni kaka chiemo mwachamo kaka sukari, mo mang'eny chiemo kod chumbi, magi yeng'o del. Ma wapuonjore to dwatim nang'o ka kok kawuono to chieng' machielo. Chiemo mwachamo kelo sida. Bedo ni okwa riel del
kelo sida ne. Kwatimo rako. Iluongo ni riyo del gi dholuo. Kata rako. Magi kelo sida. Madho ndawa nyalo kelo sida. Koro yudo ni jatuo mar diabetes, ng'ama bedo gi tuo diabetes en ng'ama chiemo mochamo ka kelo mo e dende mang'eny, to kosekelo mo mang'eny, to mo mang'eny e del ema koro kelo sida ka. Kelo tuo adundo, kelo tuo diabetes, kelo tuo nyarogno. Kae tiyudo ka tuoche mamoko be karo gamore. Ka ng'ato osebedo gi tuochegi, immunity mare dok chien, koro tuoche mamoko be biro. To ok ni gine mokelo, tuoche mamoko be biro nikech ok i-control tuoche. Manyiso ni temo wacho ni walokane kit ngima ma wadago mondo mi tuochegi endi wanyageng'orego. Erokamano. Mano ema aparo ni wadhi wacho mogik, to koro gigi nang'o wakony nade? Koro dwageng' gigi nade? Kaka koro isepenje Ruth. Kwayudo ni jakuo donjo gi dhoot, to waloso dhoot gi metal madongi. Wadine obedo motegno. Koro Ruth, tuo mar diabetes nitie diabetes ariyo. Nitie mane igole rembe jonyuol, nitie mane birogo nikech lifestyle mari mawachogi. Koro mar lifestyle mari ni modo wuoyo to dwageng'e nang'o nikech mar nyuol cha ok nyal tamo nyuol ni kik oya kuom babu. En mana ni kopo yudo ni ne yude kuom janyuol, koro en mana ni imanage fwenye chon ti control nikech kok i-control to dhi kelo tuo adundo, to dhi kelo tuo nyarogno, to ng'ado ngimani kapok seche okalo. Kapok wadhi mabor, awinjo ka kamoro wadani mondo mi lerna kaendi. Wacho ni tuo inyanyuol godo ng'ato. Manyiso ni nyathi nyalo game koa kuom janyuol. Mak mana ni kosebedo kode to ng'ama chielo ok nyal yude ire. To en to kothe moro nyachako yude. Ero kuom lero na mano. Ng'en dholuo wacho te. Koro kaka nowacho mbele Ruth, tuochegi mari mana mari. Nyathi nyalo yude kuom janyuol, to ok ni janyuol o infect nyathi, owuok e remo. Kaka tuo ma wajoluo wang'eyo ahinya, tuo mar ndulume. Tuo mar ndulume ji te ong'eyo machon, jonyuol ok yie inyuom nyar ng'ato kapok gidhi gipenje dala cha. Anyuolano maging'eyo. To jodala ni chalo nade, gik ma gipenjo githoro bedo ariyo. Achiel tuo mar ndulume kata ng'wech ma ji ringo ni jogi juok. Nikech juok biro e remo. Koro gi tuo mabiro maya e remo negi icheko. To ng'eni ok inyal samo jin magi ni kik ikaw tuo ma e baba ji kela. Baba ne nigi tuo sukari, thuolo ni dhi bedo gi tuo sukari ng'eny. Koro ng'ama janyuol nigi tuo sukari, chik giminyalo timo en ni ifwenyo chon, to gik ma wadhi wacho mbele ka gi make sure ni observe gi mondo mi kata ka chieng' moro maki nikech ka nochuno ni omaki nikech en remo to pod obiro maki, to en mani koro nyalo bedo ni control. Aduoke kanyo maber Ruth. Koro Ruth yo machielo manyalo chako wakonygo gigi en rie del. Rie del konyo tuoche modhuro. In fact, almost all non-communicable disease rie del duoko suppress gi piny. Kata ka ok iluongo koro nying-gi. Nitie kaka sama ng'ato timo exercise wuokne. Mapan kowacho dholuo maber ma wanyalo winjo te nyaka jok mok winj kisungu en ni tich minyalo timo mabiro golo ni kuok cha. Machwero loya no. Man exercise mwawacho. Koro nikech buge mwasomo gin buge ma msungu ondiko. Msungu nyalo dhi e tich kariambo mtoka, owuok to bede kom kaka obede ni. To chiemo to owuok kodoko to chako bede mtoka to doko chiemo to nindo. To wan gima konyowa ni tich mitiyo mane dheri e lechi kipuro cha. Idhi lupo. Gik mane dhi timo thoth gik mwatimo. Iriembo ndiga. Iwacho na wacho maber. Mana achiel kuom gima paro mogik exercise manyalo timo mok wacho ni wadhi exercise en gima itimo part of your life. Naparo ni ng'ata ahinya ng'ama nigi weso manyalo bedo ni riembo mtoka, ng'at manyalo bedo ni en yuto ne en ibede kom tindiko tiyudo msara matije ok tek ahinya cha, ng'ani nyaka bed gi ndiga mamana mare makochopo to ndike ne mogolo to oriere go. Koro brain ok dhi kawo ni timo exercise in ing'eni iriembo ndiga. Ino ka wasunge pinje wasunge kidhi iyudo ni achiel kuom gima ng'ato nigi e ot en ndiga. Ndik mama, ndik baba, nyithindo nitie gi ndiga. To ok nikech ko gimewo ahinya. Ma samoro iyudo ka ng'ato kaka ndege modhi go tich. Ong'e ni ko sweat to ogolo fats mang'eny ka. Ma kaka iyo kuot kani. Magi ok ombe ich. Ma bor. Maka gimoro timani yang'a ming'iyo tuo ma e iya.
ma layers mag bore man kagi. To bore ni kong'eny kama to okelo tuoche ka. Gima moko wacho sani okelo tuoche ka. Bor ka ng'eny to miyo immunity ni dok chien. Rateke mag dendi. Rateke mag dendi mageng'o tuo ka gidok chien. Makoro sida gi bedo mang'eny. Moko dholuo ok nyal yie wawache media ka. Wawacho kupuonjre one to one. Gikelo sida mang'eny. Makoro duoko mo e del chien. Exercise. E yo moro amora minyalo timo go exercise, idwa ni kuok ochot kuom ng'ato. Idwa ni kabe to kuok machot ne chot at least every 5 days in a week. Itimo gima miyo kuok ni. Koro nitie kaka ng'ato nigi formula. Jok manyalo afford nigi gik mitimo go exercise e ot. Jok mok nyalo afford maparo ni gima chuno ni nyaka kore afford nikech irito ngimani. Nitie pek ma tuo gi kelo mwadhi wacho mbele. Bedo gi ndiga, of course ndiga dhi cost pesa. Ibo bedo ki repair to pesa mo cost ni is very cheap. Omiyo ng'ato nigo bede gi ndiga. Koro ing'en perception of the public be samoro pach dhano me kor gweng' gik ma giwacho kuomi samo miyo ndiga ni werigo. Nikech iwacho ni ng'ani obiro mage ndige tich mtoko tame ng'iewo. To ging'ene at long last gi affect ma koro yidwa ni observe gima jogi wacho. Ni luri gi ka jomoko wuoyo kuom. Ji biro gi geche park, ji wacho model of vehicles. To in ko kichomo ji gi ndiga ni biro go tich. Koro ji ok understand what you are doing. To in iwuon ting'e gimitimo ni kariemo ndiga ni sama melo pith chak by the time alora sweat. Ki sweat mago mo ma extra made indike ma melt. Ka gi melt owuok in form of kuok to gi melt kamano kae to gidok chien. Koro irito ngimani. Sama dundo ni pump no gwecho motegno. Sama gucho ni gwecho no ikonyo ngimani. Igeng'o tuoche mang'eny mamoko ang'o samoro kuno medicine ka. Magema kagi kanyo. Erokamano. Janeno Mololo TV winjo ka laktar wacho maber ni yo achiel mar geng'o tuoche gieki ma ok gamre kata mar duoko gi chien en weche go eko mag timo rako. Wabedru jogo matimo rako, wabedo jogo ma pesa moro nyayo de thuolo ni moro iwuothre ka 30 motegno, wuotha jaka, ok enena wuotha mibengo dendi mondo mi loyo chwer nikech loyo no ko chwer kamano endo to en yo achiel mar geng'o kata duoko tuoche gini chien. Wakawo yweyo matin kod wuok kaendi to laktar dhi lero ni to gin pek mage ma tuoche ma ok gamre gini nyalo kelo e kit ngimawa. Luonga Ruth Ochungo, med mana kete e Lolwe TV nikech pod aikoni mathoth. Podarwaki ni machiegni kadiponi okiyawo TV mari mar Lolwe anyisi ni wagomba kaendi kotenre koda ngima mwandu mane chenro kendo wawuoyo wi tuoche goeko ma ok nyal gamore kowuok kuom ng'ama chielo kadhi kuom ng'ama chielo. Gik mane waweye godo ne wawene kod wuok kama endi daktari to idhi nyiswa ni to gin pek mage ma tuoche kena gini nyakele dendwa. Luonga Ruth Ochungo pod wadhi mbele kaachiel kod laktar Moses Okomo. Erokamano Ruth ma apane thuon wach momiyo wawuoyo kuom tuoche gi. Tuoche ma ok gamre gi makora nuoyo kendo kansa, tuo adundo, tuo nyarogno kod tuo kidneys. Gima moko moko wach sani, tuoche gi geng'o gi tek to tuoche gi kelo dhier. Tuoche gi kodonjo moro amora ma ng'i pachi odhiye kata obed mar tuo adundo, tuo sukari, tuoche go tek kodonjo to gikawo mwandu be giwuokgo. En samoro tuo minge ni ng'ani tuo ni kaka daktari nowacho samoro chope cancer stage 3 or 4. Ng'iyo ting'e maber ni samoro chango ni samoro dhi bedo matek. To conscious ni ok bi yie mondo iling' aling'a ni noyude ka watna ni nigi cancer stage 4 or 3 waweya ka. Pare ni pod idhi uso lopi, pod idhi kawo mwandu ni te ma by the time ma koro tho to dhi gi mwandu. Idong' nono. To ing'e ni ka ng'ato tho owe dhier e dala. Dhier be kelo tuo. Gimoro iluongo ni poverty circle. Dhier kelo tuo kelo dhier. Koro tuoche gi kodonjo kopone ok igeng'e to dhi tieko nikech sama ng'ani odhi thieth dhi bedo marach ni thoth tuoche gi neko. In fact, thoth tuoche gi iyudo ni at long last ng'acha samono nego. Koro ng'eyo ni ng'ani okawo go dweche adi, ng'ani okawo go higni adi ma koro pogore ka. Koro gini kosekelo sidani, kopo ng'ato odhi monindo, nyithindo kok bi dhi skul, miyo choweye gi sida kacha.
Sama ituori cha ok nyal dhi tich, yuto ni dhi ng'adore. Seche moko kambi moko be koro wacho ni in koyweyo dala. Koro sirikal be ting' mar thiedho gini. Kata yudo cancer machines mondo thiedh, yudo ni ng'ato ko yudo ni tuo ni nitie kaka koro cancer, indie miwinjo ka ji wuoye, ji ok iwuo makagi. Nitie gimo matimore gi layman ma apano konyo to an to apano ok okony, ji to kae ni okonyo. Cancer ok nyal thiedhore Kenya ka. Ma wan go masinde mabedo ka gimano mafwenyo ni en cancer aina mane, en stage mane. Kae to gima thoro chiwo en palliative care. Gik mo ithoro kony miwinjo ni ng'ane na koro chango, in most cases giwuok oko, gidhi oko. Or yath mothiedhe cha obedo imported. Ogoloko. Koro tuoche gi kelo dhier. Tuoche gi kelo sida, ka dhier osedonjo to koro otieko dala. Anyalo wacho mana in brief. Mana kapod wan kar dhier ka endi gi tuoche. Chien kacha nawinjo kiwacho ni nitiere kit tuoche moko ma dhiere makelo. Kopogore gi kansa, gin tuoche mage ma samoro ng'ato ok ong'e ni tuo ma en go ni dhier mosekadhe mokelo ni. Yeah. Ipenjo maber Ruth. Dhier kelo tuoche mang'eny, and aparo ni almost communicable diseases te dhier kelo. Dhier miyo ok chiem maber. To ndalo moko nowacho ka ni mondo ibed gi kinga maber kopogore gi chanjo, ichiemo maber. Mano wawinjo ni chieng' moro kokian to niluong ng'ato mondo opuonji to chiemo maber ni en mane. En mayudo tek. To nipuonjowa e skul ni balanced diet. Tiene gimichamo ni chame nang'o? Ni chame mondo iyu kuodi koso. Koro nitie chiemo michamo mondo geng' tuoche, chiemo michamo mondo ger del, gi chiemo michamo mondo omi ngufu. Koro yudo ni thoth chiemo mwachamo gin mana makelo ngufu nikech kiji dhi tiyo. To chiemo midwani cham en magero del kod mageng'o tuo. Koro mageng'o tuo gi thoth mier ok ohero gi ndhadhu. Mar ariyo gipani en luxury. Mar adek apani gi associated dhier. Koro yudi kichamo alot, ka wendo donjo tinana ka alot no kigimi nyalo kete mbele ne. Pachi nyisi ni alot ok onego bed ni wendo chamo. Nikech thoth ji okete gi dhier. Ng'ane chamo mana poth. Ta poth no ber saidi. Okeni mano chuny chiemo. Mano chuny chiemo. Koro nikech environment be nyaka dictate kaka ibehave. Ka alot ema ji okawo, alot gi fruits ji okawo ni mano dhier. Koro kidwa nyiso wendo ni dhier. Koro inang'e ringuru manyi gweno. Ringuru manyi rech. Ringuru manyi ring'o. Mago krach. To carbohydrates, fats, salt miyo ng'ani chiemo marach. Chiemo go eko mamedo teko kamoting'o nyaka olembe. Mamedo teko emothoro chamo ga. Carbohydrates. Koro wacho ni chiemo moko nego bed ni chamo mang'eny en mago mag carbohydrates. Kamoting'o chumbi bende awinjo kiluongo kanyo. Chumbi ni another category. Yeah. To carbohydrates ma sukari kinyalo weyo, in fact sukari nyalo weyo king'ang'o. Nyithindo ma pod dhi school ema dwa sukari nikech gitiyo matek magin stored fat ni. Ndalo ma ng'ato pod somo ma pod otin mondo iyo kuodi mano hono maduong'. Nikech gik motimo ng'eny ma chiemo mochamo cha by the time oduogo dala otieke. To ng'ang'ongo nochamo breakfast ma heavy to fees no dhi to beda piny ndike mondiko sime momako. Kalanjoro mo chako dawe ma heavy. Koro gimno chamo cha dhi lokore fats, stored energy. Fats and stored energy marito tiyo chieng' moro. To joma tindo omiyo pod gitiyo gi sukari, kendo sukari no okete chai pod yudo kokwale onang'e. Tieni del demand a lot nikech otimo gik mang'eny. Giringo, gitugo, mohol. Iyudo ka nyathi sweat seriously. Iyudo koro en gimno chamo cha to tiyo. Emomiyo ng'ama oningo ocham carbohydrates mang'eny gin jok matiyo kaka tije mjengo. Kitiyo tich madwaro energy consume. To ka Nyasaye omiyi tich mitiyo samoro gi kalam ibedo office, in idhi tiduogo. Reduce carbohydrates, reduce fats, reduce sugar. Sugar gi fats fall under carbohydrates. Chumbi be yang'o del. Sukari mang'eny miyo kute be dendwa, kute ni dendwa ka modhuro. Yeah. Gima mayo gi ngufu mar attack wan ni ok ochiemo yieng'. Koro kiero sukari ma in gima imadho timo sukari mang'eny, ng'e ni imiyo kute ka teko mar ataki.
ma in sama thin wi bari sama thin gimo cham tin ka koro immunity no sedok piny teke mag dendi sechopo osedok piny ero kamano kuom lero rango kara teke mag dendi osedok piny tuo moro amora koro nyalo gore kuomi koro yudo ka ni chamo gimoro ji no chame te to in imor tiende ni kinga mageng'o tuo no nodok piny nikech ihero sukari omiyo kute me dendi mano osedonjo ka gi nya mang'eny ma koro giyengo dendi to kopo ni isiko gi fruits galot timiyo dendi kinga mar del rateke mageng'o del ma kopo kute kodonjo to gimake ma ok ginyal lego gilingo ma ok yataki ma koro kata ka ji omadho gimoro achiel in imor jok moko igi ok imor emo minyalo yudo ka ng'ama nigi tuo ma kaka jatuo sukari kata HIV iro ne ochamo gimoro to en owinjo ka gino chande seriously to ni maber yani kudni makelo sidano ng'eny e dendi moloyo kiasi nikech immunity ni odok chien koro dhier kelo tuo to tuo kelo dhier koro tuo kaka non communicable mwawuoye sane gikelo dhier kae to ka gisekelo dhier to giduoko immunity ni chien ka giseduoko immunity ni chien koro tuoche kabe koro donjo koro attack daktari mana kapod walero wach ni endi anani mnaduoki mana chien matin yes awinjo kiwacho kanyo maber ni jogo matiyo tije matek kaka tije mag mjengo onego bed ni chamo carbohydrates yani mago chiemo mamiyo ji teko jogo matiyo office ma en gimo timo malich malong'o onge gino onego bed ni gichamo chiemo buya pande ma samoro tek chiemo chama chiemo te to koro kiasi mar chiemo ng'ama dhi tiyo tich matek ma samo dhi puro mjengo odhi mjengo dwa kuon maduong' kabisa odwa chiemo ma kuon ma ng'ata koro in ing'ene ok idhi tiyo mjengo kiny ni wuok ka kiseluokori kisemadho chai idhi bedo office abiro bedo office saa ang'wen ikelo ni chai moro to fan goyi reduce carbohydrates nikech gidhi lokore boche boche gi ka ng'eny en tabo sida achiel ma kaka joma dichuo nyaka joma mine gidhi suppress hormones magi koro kose suppress hormones samoko nyathi onge koro jaduong' tonge koro tin nikech gicho suppress hormone faska suppress your hormone manyiso ni item wacho ni mama man gi del kata machwe man gi boche mang'eny e dende nyalo kawo kinde malach kapok oyudo nyathi ka dipo nodwaro ok gite to yudo nyathi nyalo bedo sida nikech faska koro nyalo yudo koyudo nyathi kibahati miyo mapekno madende ng'eny to ng'ama dichuo koro testosterone hormones ka koro bedo suppressed koro ngufune ma dichuo dok chien koro okia gima time koro ang'o tim nang'o owinjo ni ng'ato nowacho ni kien njugu koro konyo gini ng'iew njugu owinjo ni gini tie njugu ema kelo kimadho to ng'iew ji be kodo wacho gini koro okiane boche mang'eny mane dende ka ema kare miye nga pek ma koro okian dichuo chuth koro mondo mi chiemo fweny ma osetiyo gi pesa gi mudhuro nitie tuoche mang'eny moko wacho nikech time chiemo nwayudo time nwawuoye koro boche mang'eny e del yeng'o del to mine wa monyuolowa konena nena ka koro imancho kuot cha dok chien nyathina ng'a timi chando pache ma owuoyo ma koi panta atwa adieri to kare tuo momi tuo en mane boche mang'eny jonyuolo mor ka nyithindegi ni kitaro opugno jonyuol mor ka nyathi opugno dakteche mor ka ng'ato silenda nikech ka in silenda boche tin e dendi kute mang'eny ok bi chandi pok ang'eyo mano ni dakteche mor kago dakteche mor ka in ng'a silenda iluongo ni 1GB ka in ng'ama obese to in gi sida mang'eny mamoko siri mag ot moko koro siri mag ot moko wache pa ok nyal golo oko to in brief bor mang'eny e del kelo sida mang'eny tuoche mag non communicable gimakore moro kobiro to luongo nyawadgi makoro samoro wacho daktari noyudo tuo adundo nyadhi kia kaka to giyudo tuo sukari kare tuo adundo chapan ne kaka pimo maber kare gigi nitie te sama thin moro odonjo gigi koro obiro koro gin te ting'en ka gisebiro gi te to giketi piny ka giseketi piny to in brief dhier odonjo gi wiye to they deplete the whole family makoro nyithindo kidhi school gik moko kitimre dala kaka timore mier mamoko
Erokamano. Aneno ka saa mayo wawang'wa, kata kamano wasego mbaka, wasepuonjore kotenore koda tuoche gi endi mok gamre. Wachni mogik. Ruth wi wane wil gik moko ariyo. Achiel, anyalo paro ni ji nyaka kaw insurance mar health. Ni kaluwore gi mawacho ni tuoche gi kelo dhier. Mano wang'ade in summary. Tuoche gi kelo dhier to dhier dhi kelo tuoche mamoko. Apara ni insurance chake kine ni en expensive. Ahinya ne jok ma tuoni ni e dala. Nikech tuoche gi gamore e dala kach. Ok ni gamore, atiyo gi dholuo marach. Tuoche gi moko wuok e remo. Ka baba ne nigi tuo diabetes ng'eni bobedo kode. Ka baba ne nigi tuo adundo ng'eni bobedo kode. Ok baba kende. Nyaka to. Ok nyaka. Ka janyuol ne nigi tuo diabetes, konyuolu ji 4, ji 2 kata 3 nigi tuoni. Ng'ato achiel ema saboro o survive. To thoth ji. Koro aparo ni gima nyalo konyowa kama kata ka tuoni koro donjo e ot, to nyalo duoko chien. Kod osedonjo koda inene kobiro nikech janyuol achiel wacho ni en ga gi tuo adundo. Ng'eni thuolo moro nyalo bedo kode, to kichomo osiptal ni dhi thiedhe, tiyudo ka mwandu dhi rumo. Koro aparo ni achiel onego wakaw insurance of your choice. Okaland ne kambi moro ka. Idhi consult ng'eni mane manyalo konya kopo tuo donjo, nikech tuoche kosedonjo pesa mowuok e ofuko dhi bari ndasi. Machielo, chanjo be konyo thoth tuoche gi kaka cancer of the lungs. Samoro ikelo gi infection. Akia kata wach no kodhi bago ji mondo winja, nasewacho ni tuoche gi ok gamre. Tuo mar cancer ok gamre, to gima nyalo kelo cancer of the lungs, nitie joma oseyud gi cancer of the lungs ni no suffer hepatitis B. Koro hepatitis B emomiyo gino nobiro, to konyal miyi cancer ne no odhi iri. Aparo mano winjore. Okay, agero ni selero kanyo maber. Wach ni mogik koro nikech mane wach mane wiwi go to selero. Wach mogik maduong' kabisa. Watim exercise. Kikirit ni tuo ni ani ko chako kut kora tim. Exercise dane timo ji terie del geng'o sida mang'eny. Erokamano. Janeno Malolo TV, mane makelo e giko mar cheno niendi mar ngima mwandu. Kodi chieng' ma kawuono wago mbaka kotenore koda tuoche gi eki ma ok gamre, kata kamano ginego gandawa kendo gihinyo ngimawa. Gima laktar wacho kanyo ma akwanyo odiochieng' ma kawuono en ni tim orako, tim exercise mondo mi waduok tuoche gi chien ma wanyalo geng'o bende mi wageng'. Luonga ni Ruth Ochungo, ane makelo ni cheno niendi mar ngima mwandu, kendo ang'eno tudre kodi kendo ngeso manyien. Oriti.